Ramogi ng'amine no kanyo moloso mano jatenda migao mar somo e pacho kae mano Ezekiel Machogu ka bende oloso mano KICD buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono bende koro oselando ayanga kaka jopuonjre ma bende yande otimo penj margi mar klas 8 mano KCPE biro bedo kod nyalo mar ng'eyo skunde mopogore opogore ma bende gibiro donjo kata gibiro riwore godo e klas 9 kata e form 1 ka bende wach kanyo kata wacho kanyo ni nyalo oro index number mari e namba mar 222 mar mondo mi ing'e skul ma bende nyathini oluonge mar mondo mi odonja e klas 9 kata e form 1 ka bende koloso kanyo jatend migao mar somo Ezekiel Machogu wacho ni jopuonjre duto mago jopuonjre madirom 1,230,000 588 mago ma bende notimo penj mar KCPE giduto oseketgi e skunde mopogore opogore mano ma bende gibiro riwore godo e klas 10 mano e klas 9 kata e form 1 ka bende jopuonjre mopogore opogore okete skunde go mago miluongo ni county schools wantiere kanyo kod extra county schools wantiere kanyo kod sub county schools national schools kaachiel kod skunde go mag special needs jopuonjre duto oket e skunde go mano e bwo chenro mar sirikal maneno ni jopuonjre duto motimo penj mar klas 8 kata motimo penj mar KCPE duto odonjo e form 1 mane bwo chenro mar 100% transition maneno ni onge japuonjre moramora motimo penj mar KCPE ma bende biro dong dala ka bende ojiwo jonyuol mar mondo mi obi one ni jopuonjre duto kata nyithindo duto manotimo penj mar KCPE odhi e skunde mag sekondar bende kotudore kod penjno mar KPSEA mano mar grade 6 ma bende yando timo wacho kanyo ni duoko makamago ibiro yude skunde mopogore opogore kaluwore ni ka jonyuol manitiere kod nyithindo madhi e grade 7 mago mayande otimo penj mar klas kata mar grade 6 biro bedo kod nyalo mar kata gibiro winjore kod jopuonjre mano kotudore kod uniform ma bende jopuonjre go biro rwako ka giriwore kod klas kata grade 7 ka bende wacho kanyo ni ponono ng'ato nitiere kod penjo moramora bende pod inyalo dhi e skul kacha ma bende yande nyathini otime penj mar mondo mi dhi kata kamano jopuonjre go ma bende notimo penj mar KPSEA gin to gibiro dok e skul kata gibiro riwore kod grade 7 kochakore ayanga tarik 30 mano dwe mar 1 higani Ramogi mathoth kotudore kod mano kotudore kod weche mag somo kotudore kod jopuonjre donjo e form 1 weche makamago pod waluonu machiegni kendo ibiro yudogi achiel kachiel e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono kochakore ayanga e weche manyien mag migago Ramogi kapok ne wadhi weche go mag somo nantiere twak kae kod Wycliffe Nyafuanga kaachiel kod Nancy Omolo kata kamano thuolo marwa aneno kosedhi ahinya kendo thuolo marwa ma bende nomiwa odiochieng' ma kawuono anno koserumo kaluwore kod weche mathoth ma bende timore kia kunyalo mana chulo pachu mana mapiyo piyo kotudore kod weche mag somo e pacho ka ahinya penj mar KPSEA ok nogol duoko mare kaka mano mar KCPE kod KCSE waneno pogruok higani ka bende koro sirikal wacho ni duoko makamago nyithindo bro mana yude skunde mayande gi somo pachi kotudore kod sekta mar somo e pacho ka bende ikruok ni kare mar puonjo som CBC e grade 7 mana mapiyo piyo ka watieko kapok igolo pachi mogik CBC planning mare the agenda ne ber lakini structuring mare no kata roll out no kotima ber emo minyo iwo wacho ni duoko mar KPSEA nok nyal gol nikech ng'eni kigolo mar kata mar class 8 kaka winjo gol 8 to 12 kaka ni golo chonja ne nitie framework mani golego to performance measure nango wapimo pogruok nango to ma ok ginyal pogo koro nitiere teething problem ma pod gibiro bedo ka ginono kuma shida nitie mondo gigol mondo ka transition ni kasi de ni uyie nikech education sector riwruok mano kendo mondo dhi otim nonro kaka onego tim CBC ja report ka koro sewuok maler kaka koro idwa tim to bro konyo mondo wang'e ni kare duoko kata ma KPSEA onego wole formality Nancy korka kori sekta mar somo e pacho kae nene nango mana mapiyo piyo kapok ugolo pacho mogik e weche mag oro mane watwake anto gine CBC na to oberna matin kaka an be an gi nyathi masani otimo CBC kendo odhie e higa mar 7
nikech anto no kamoro ahinya gi penj mar KCPE kata moko go ma ikelo gimoro tikete TV nikech sani ka in gi nyathi CBC ineno ka obed assessed continuously nikech kaka result mowuok ni dhi beda kata 40%. Koro nyithindo ok gin worried gisomo ni gihero gidwa bedo gi good grades. Koro sana ng'iyo kaka the transition dhi e junior 7 taneno mana ka nitiere challenges matin moloyo skunde maonge gi junior high school kaka sani koro nyaka giger skunde manyien nyaka gikend jopuonje kaito kendo nyaka gibuild laboratories. Koro ni skunde kata bed public kata bed private kane gin gi high school chon tiboido ka transition dhi bedo mayot. Thuolo marwa mano miwa okinyi makawuono mar twaka kotudore kod chal mar oro pacho kae moko wabedo kod thuolo malach ahinya kata kamano ang'eyo ni mbaka makama podi wabiro yudo thuolo mar mondo mi wagoe e kinde mamoko ka watieko twak marwa kotudore kod chal mar oro pacho kae. Wycliffe Nyafuanga, ang'o monego bed ni timo mar mondo mi ahinya igo keto maino mari ewi jopith mag jamni gisiko ka giwuotho kuonde mopogore opogore bende sirikal nyalo biro kod chenro mar ponono puonjogi mar mondo mi gine kaka ginyalo loko jamni ma gintiere godo bed pesa nikech yudo ni ng'ato ponono nitiere kata kod jamni maderom kata 100 kata mohewo 100 to siko ko wuotho godo kodhi kumoro achiel kodhi kumachielo to ka kech ka achiel kod oro biro to jamni tho bende nitiere kaka inyalo puonjgi mar mondo mi gine kaka ginyalo loko jamni gi pesa ka ponono kech kod oro pok onego gi mana mapiyo piyo kwatieko kuma ne winjo ka Nancy wacho wach mar insurance cha gik ma kamagi osaketi kendo osapuonji koro ketogi e system mondo mi gitie